Nawaweka Obiro huku beka, nyuma pod ili agole, miujiza. Pod abamo dhoge ni en ng'a. Bado namuuliza nani? Kanisa. Hapana, mpaka saa ngapi? Jomoko konya to honni otimre. Wengine wanisaidie na miujiza iendelee. Aya. Chak iting' badi. Inua tena tu na unyamaze. Ting' badi. Uwanja nzima tuinue hadi huko nyuma. Winje gima timore. Kuna kitu kinafanyika. Winje. Sikia, Winje ka Nyasaye timo gimoro. sikia, Mungu anatenda kitu. Ero. Ndio hiyo, ndio hiyo, Ero. ndio hiyo inashuka, Cho. ndio hiyo. Winje. Sikia, ndio hiyo inakuja. Oselimo hema. Ametembelea hema, Hema maka Gideon. tundubali wa Gideoni, Olimo. ndio hiyo. Winjo ng'wono. Namuhisi neema, Ogwedho ng'ato. mtu anabarikiwa pale, Ogwedho. mtu anabarikiwa pale, Winji. Cho. ndio hiyo, Asante, asante, asante Yesu. Neno. ndio hiyo. Ameona Kae be aneno ng'ato migwedho. hapa pia, naona anayebarikiwa. Jachien moro luoro ka ji oling'. Kuna shetani mwingine anaogopa watu wakitulia, Sama iling'no. wakati umenyamaza, Oheroga pupni odhi wuok oringo. anapenda kuyumbayumba, atatoka kwambia atoke. E nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Aya ting' badi. inua mikono zaidi juu, juu zaidi, Aya waling'uru. Jesus. tutulie, tuli, Ling' aling'a. tulia tu. Teko ero. Ndio hiyo nguvu imeshuka pale, Cho. ndio ile pale imeanza kutembea. Nye. Mfungue pale, Konye. mfungue pale, mfungue pale, Ka. pale inaanza tena Kae. pale pia, Kuom nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Nyasaye timoni gimoro Mungu maber. anafanya ukombozi nzuri pale, Ero. ndio hiyo. Ero. Jifuachilie, Ero. jiachilie, upokee cha Teko Nyasaye ni kanyo. nguvu ya Mungu iko pale. Winjo, winjo mach moro. Winjo mach. Hapo nahisi moto, Winjo mach moro maber. nahisi moto fulani, Ya baraka. ah, moto ya baraka Ka. hapa, nahisi moto Ka. hapa pia, Winjo ng'wono ma Nyasaye. nahisi neema za Mungu Kacha cha. pale pale, Cho. ndio hiyo, Kacha. ndio hiyo pale pale pale, kunayo ndio hiyo moto. Kik imul ng'ate cho. Teko ero Usiguse ni mtu, kanyo. nguvu inamguza mwenyewe. Ero Nyasaye Mungu oselimi. mwenyewe anamguza pale, Omiyi gimoro maduong'. anakupa kitu kikubwa zaidi, Ogwedhi. anakubariki. Receive. Pokea, Receive. pokea, Receive. pokea. Jesus holy name. I say receive. Awacho ni kau In Jesus holy name. e nying Yesu Kristo, Receive. kau In Jesus holy name. e nying Yesu Kristo. Kushika. Wach Kuom nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Amen. amen. Aya. Dhi mbele atieki. Hebu nyoosha mikono yako mbele nimalize. Dhi machiegni. Songa karibu, Gebia butaka. ni wakati wa kupokea baraka. Kila mtu akimbie karibu achukue yake. Oguti ni oguti ni kete kete kacha. Imani inatenda kitu ndani ya mtu, achukue chake. Nyasaye ne lwedogi. Mungu, tizama mikono Ok hizi, giting'ona, hawajaniletea giting'oni. lakini wamekuinulia. Kaw duong', Pata utukufu, kaw duong' Yesu. pata utukufu Yesu, Gwedhogi. pata utukufu juu. Nyasaye gwedhgi. Wabariki, Gwedhgi. wabariki sasa. Nyasaye gwedhgi. Mungu wabariki, Gwedhgi. bariki mikono haya, Gwedhgi. bariki mikono haya Nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Gwedhgi. Wabariki, Gwedhgi. wabariki. Nying Yesu. Gwedhgi. Gwedhgi. Gwedhgi Yesu. Gwedhgi. Bariki, Gwedhgi. wabariki sasa, Gwedhe. wabariki, Gwedhe nying Yesu. wabariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Wabariki, wabariki sasa. Ndio hiyo pale. Yesu. Yesu Pale. Mashaka. Yesu. Tenda kazi. Ka jomoko ng'enye joteko Nyasaye jomoko dhi nulore ka piny Nahisi nguvu, wengine wataanguka. winjo wir ni ka Pako umejaza hapa. wir ni ka Pako uko hapa. wir ni ka Upako uko hapa. wir ni kae Upako uko hapa. kuom nying Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo. fusheta Babasha. nying Yesu Blood of Jesus. Yesu Yesu. nying Yesu Kristo Jina la Yesu Kristo. anointing take receive it Nguvu. receive Pokea, power of Jesus Christ pokea nguvu za power Yesu. fusheka Pokea receive nguvu. your blessing Pokea yako. in Jesus holy name Kwa jina la Yesu. Receive. Rama shaka Jesus holy name Lipo shekere. fire fushekadi Rama makonta. Kupodify, iseka. Glory we konta. Kupodify. Jomoko dhi hinyore ka. Jomoko dhi kama koro akia ni konyogi nang'o. Wengine wataumia hapa, sijui Haya, watasaidiwa vipi. Lavona. Mama cha. Yule mama, Mama ni. Saye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Saye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Saye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Jogi dhi ywaya. Jogi biro ywaya piny. Hao watu wataniangusha. Maka uru ya. Jogo mako lweta. Nyasaye. Konygi. Kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nyasaye osemiyi. Mungu ameshakupa. Osemiyi gimidwaro. Upe mahitaji yako. Mashemazi, mashemazi mwasaidie. Kama uko karibu usaidie. Iseyudo gimidwaro. Mungu anakupa mahitaji yako. Koro ukikunyone Msimkanyage. mano e gima luoro kanyo. Hiyo ndio naogopa hapo. Haya. Ok anyal keto lweta ni ji te. Siwezi guza watu wote. Mak lweti wadu man bathi kanyo. Guza mkono wa mwenzako aliye Kata karibu. lweti nawe. malo, mak lwetu malo kamae. Guza mkono aliye Alam karibu. Nyasaye nawe. lweteugo. Hebu fungua mikono yako kwa Alo, Mungu. Nyasaye Mungu, ni wachona uliniambia kane katoloni nikiwa Katoloni, kalamo nilikupokuwa nikiomba, aselami ndalo mang'eny baada ya kuomba kwa siku nyingi, niluonga oko uliniita nje kaol ahinya kama nimechoka sana. ning'isa ni joga thagore Uliniambia watu wangu wanasumbuka, igwedhgi njoo wabariki. sama iseyalo injili Na sasa sama iseyalo injili baada ya kuhubiri Injili, nyaka ing'e ni igwedho joga lazima uone umebariki watu wako. gwedhgi agwedha kata gionge gimoro Wabariki hata kama hawana kitu. awacho kendo atimo gima niwachona Ninafanya nikitenda kile ambacho in uliniambia. madingisa natimo ma Uliniambia nifanye hii. Nyasaye jogi endi Sasa ndio hao watu wako, Nyasaye gwedhgi si wabariki Nyasaye sasa. gwedhgi Mungu wabariki, agwedho lwedogi nabariki mikono haya, agwedho lwedogi Nyasaye nabariki mikono haya. Mungu migi chiemo gi pesa wapatie chakula na pesa, migi mwandu gi kwe gi udi uwapatie amani na mali na nyumba, migi dhok Nyasaye migi yore wapatie migi mifugo somo na njia ya masomo, migi gidhi oko ufanye waende ng'ambo, Nyasaye jomoko yud green card jomoko fly jomoko yud visa gi passport wengine wapate visa na passport, jomoko wapae timo kwenda- ohala madongo wengine gigolo wafanye pinje biashara kubwa maoko kubwa, waende kazi nje, jomoko yud promotion wengine wapandishwe cheo. wan gi joma dwaro tich ka Kuna wale wanataka kazi hapa amiyi tich e nying Yesu Kristo ja kwa Nazareth jina la Yesu Kristo wa Nazareti. jomoko dwaro keny Wengine wanataka ndoa, amiyi udi e nying Yesu nakupa nyumba yako kwa jina la Yesu. jomoko dwaro dhok ma ginyuomo Wengine wanataka mahali kaw wapeleke dhok e nying Yesu Kristo mahali kwa jina la Yesu. Inua tu mikono jomoko yako. dwaro school fees Wanataka kazi, receive pokea. jomoko dwaro kwe Wengine wanataka amani, migi kwe wape amani. mabunde gi pesa gi piny ok nyal kelo Mali na minuki za ulimwengu haziwezi zikatoa. jomoko dwaro chang Wengine wanataka uponyaji, changegi ponye Nyasaye Mungu. rivadifa Haleluya, isegwedhogi ushawabariki kendo isemiyogi ukawapatia, isemiyogi gik madongo umewapatia makubwa malich ajabu gik moa e polo yaliyotoka mbinguni, ma dhano ok nyal mayo wanadamu hawawezi kuwanyang'anya. miyogi nyingi Ninawapa kwa jina lako, nying mane miyowa jina uliotupa, nying wuodi achiel Jina la mwanao mmoja. Nying maler. Jina takatifu. Nying manochuo gi tong'. Jina ambaye ilichungwa na mikuki. Nying jawar. Jina la mkombozi. Nying Yesu. Jina la Yesu Kristo. Kristo Ma ja Nazareth. Eti Wuod Nyasaye. mwana wa Mungu. Erokamano kuom gwedhogi. Asante kwa baraka. Agwedhogi. Na wabariki. Agwedhou. Na wabariki. Receive your blessing. Pokea baraka kwa jina la Yesu. May you breathe the fresh air of blessing in Jesus' holy name. Iwe muya maler makare mar gweth mar Nyasaye. Ondiki. Imenakiliwa. 24. 24. Nitie teko matiyo kae. Kuna nguvu ambayo bado Nitie inatawala. teko matiyo ka. Kuna nguvu inatenda hapa. Mashemazi muwe karibu. Teko nitie matiyo ka. Kuna nguvu hapa. Ng'ino ka ok onyal wuok ka seche moko. Hawezi hata kusi. Yes! Ndio hiyo nguvu inamguza. Yes! Nguvu ndio hiyo inamtendea. Gonyri piyo. Mfunguke haraka. Piyo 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 piyo. Funguka haraka. Piyo, piyo. Funguka, Piyo, funguka, piyo, piyo, funguka. piyo, piyo, piyo. Funguka kwa jina la Yesu. Gonyri gonyri gonyri. gonyri. Funguka, funguka, funguka. Funguka. Kawuono gwedhi. Watoto watoke. Ai, Watoto piyo. wadogo watoke. We chunye. Mashemazi mtoe wao We watoto. chunye. Piyo. Mwache huru. Piyo. Gonyri. Mwachilie huru. Gonyri. Toka, toka, Gonyri toka. gonyri. Funguka, Piyo funguka. piyo gonyri. Funguka utoke. Gonyri. Funguka haraka. Eh, kompa. Funguka kwa jina la Yesu. Kompa. Kwa moto. Ai, piyo. Surrender. Funguka uji. Devil, you are alive. Jisalimishe. Uselemo gimoro. Mungu anatenda kitu. Piyo. Mungu anatenda Piyo. kitu. Kompa. Pe, pe, pe. Mungu anatenda kitu. Pe, ya Mungu fusika. anatenda kitu. Jochiende te. Pepo yote yote Mosemako gwethne. ambayo imeshika baraka zake Mosesande. imemtesa, Wawuotho kode. yanatembea naye. Gonyri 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 gonyri. Toka, toka, toka. Gonyri piyo. Jifungue sasa. Piyo, piyo, piyo. Jifungue sasa. Piyo piyo piyo. Jifungue sasa. Piyo piyo piyo. Jifungue sasa. Piyo, piyo. Jifungue kwa jina la Yesu. Piyo. Jifungue. Piyo. Jifungue. Piyo. Jifungue sasa. Piyo. Jifungue sasa. Piyo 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 piyo. Jifungue sasa. Piyo. Jifungue. Piyo piyo piyo. Jifungue. Piyo, piyo. Jifungue In sasa. Jesus holy name. Nyingi Yesu In Kristo. Jesus holy name. Nyingi Yesu Kristo. Hey. Unu laro kode ang'o? Ing'e ng'ama otere piny. Unajua nani amempeleka chini? Ah. Iserumo. Iwacho ni oserumo kamano. Nyiso ni iserumo tiweye. Chana inaenda. Kik ichandi ni kia ng'awa gini magonge. Usianze eti ni nani, hiyo hakuna. Ok wami jachien time mar ko explain. Wamiyo Roho Maler time mar explain. Hatuna nafasi ya kumpa shetani ajieleze. Oleza nini? Anaeleza nini kwanza? Oseloyo mae kifungo gi loch gi teko Kalvari to osembe gi lwete nono. Alishashindwa akanyang'anywa nguvu Kalvari ya kumkono Donge mtupu. miriambo gi luoro. Uongo na udanganyifu. Waketh sa gi jachien. Hatuharibu muda na Isedhi. ameshaenda. Rumo. Meisha. Hivyo tu. Amen. Amina. Opak Yesu Ruoth. Asifiwe Yesu mfalme. Awinjo ka ng'ato nitie kama dwaro special prayer. Nasikia kuna mtu hapa anataka ombi la kipekee. Awinjo teko ni ei ng'ato. Adwa naweya watim nang'o? Nahisi nguvu ya mtu, nataka niache nifanye. Kele malo ka Mlete juu, mondo ogwedhe. mlete juu ya jukwaa, abarikiwe. Kendo we mondo ogwedhe. Nataka abarikiwe. Ma dichuo malich ahinya. Huyu ni mwanamume wa ajabu sana. Nyasaye mondo otimne maber. Mungu amtende mema. Nyasaye tim maber. Mungu atende mema Kuom nying Yesu. kwa jina la Yesu. Timne maber. Mungu mtende mema. Bagni ni kel mondo Nyasaye Hii bagi yako leta, idhi miyigo. mashemazi wabebe. Jotekore Nyasaye Nahisi uwepo wa Mungu osebiro iri. imeshakushukia. Nyasaye timoni maber. Mungu anakutenda mema Kuom nying Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Kaka Yesu chung e wi maro mar Petro. Jinsi Yesu alisimama juu ya Petero, E wi mar Petro. kwa mama mkwe wa Petero, Ochung yo ka dier wiye. akasimama juu ya kichwa chake, Kwero midhusi kod gik maricho. akakemea maradhi na maovu. Kaka an bende achung' ka. Nami nimesimama hapa Kakwero gik maricho mag ngimani. nakemea maovu yote ndani yako. Winjo teko kaka ringo e dendi. Sikia nguvu vile inakimbia kwako. Gonjri piyo. Jifungue haraka, Piyo. jifungue haraka, Piyo. jifungue. Donge osedhi? Si imeenda, Mamuol. imeenda tu kwa Haya, upole. mano kit kele koni. Mlete tu. Tineno kuyoro ji kacha. Naona mnapenya watu pale. Mondo ting'ne badi malo. Inua tu mikono yangu mwana, Kuom nying Yesu ma ja Nazareth. kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kawuono aketho teko duto maricho. Leo naangamiza We nguvu mulo zote ng'ani? mbaya, Mulo ng'ama lamone? nguvu zote Kuom nying Yesu ma ja Nazareth. kwa jina la Yesu wa Nazareti. Gonjri! Jifungue Jesus holy name. e nyingi Yesu. Obed chuny manolawi matek. Iwe ni nafsi iliyokukimbiza. Winjo ibiro yalo injili in. Utahubiri injili wewe. Nyasaye pari kawuono dala. Mungu anakukumbuka leo kwa boma yetu. Piyo. Haraka. Teko maricho ai. Nguvu maovu toka. Piyo piyo piyo. Toka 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 toka. Ai. Toka toka. Kwa Piyo. moyo. Toka. Out. Toka haraka. I say out. Awacho ni wuog piyo. We deko Satan. Toka usichelewe. Ai. Chunye. Toka kwa moyo wake. Piyo. Toka haraka. Ai. Toka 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 Ujala, toka. ai. Toka. Ai. Ere ng'ama idwa nolamne cha? Ni nani ambaye alikuwa anataka aombewe? Ere go. Yuko hapo. Ere ng'ama idwa nolamne cha? Iwapi yule ambaye alikuwa anataka aombewe? Ng'eni ng'ato biro to ok awinj ka en. Unajua mtu anakuja lakini sisikii kama ni yeye. Alipo Bwana, Kefa cha nosedhi. alipo Bwana, Kefa cha nosedhi. alipo Bwana, yote yawezekana. Kila ni lweti. Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Nitie kaka Bwana, noketh lweti. Sema alipo, Nyasaye kawuono gwedho lweti. alipo Masia, Nyasaye gwedho. Gwedhe. Ipush. Gwedhe. alipo, Ai. alipo Masia, Ai. Ai. Alipo Bwana Ai. yote yawezekana. kama Kele Nyasaye. malo ka. Nyasaye dwa gwedhe. Kele ke Mlete hapa ochung' juu, Mungu ochung' ambariki. ochung'. Kefa, Dwa lamone podi we. Kel lweti ne. leta mkono, Imana Winjo teko Nyasaye. Awinjo ka Nyasaye aweyo nyisa gimoro. Yesu Kel lweti ne. ngimana. leta mkono wako. Amiyo Yesu Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu Kawuono atieko gik maricho te e ngimani. Amiyo Yesu ngimana. Gi teko maricho. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Nying Yesu ma ja-Nazareth. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu Nyasaye gwedhe. ngimana. Amiyo Yesu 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 ngimana. Kiweye kanyo. Kele ka. Amiyo Yesu ngimana. Ting'na ng'ani kelna. Ting'na uru ng'ani kelna. Amiyo Yesu Ting'na uru dichuo ni. Manzi mumlete huku. Dichuo nitie gima Nyasaye dwa timo. Amiyo Kuna Yesu kitu Mungu anaenda kumtendea. ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Imana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Odhiambo masani ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Nobody malo wadu. Amiyo Yesu ngimana. Gima Nyasaye wuona kodi. Amiyo Yesu Asefwenyo ine teko mara. Asefwenyo Aneno. ine teko mara. Aneno ng'ama orwako law police. Ine teko mara asefwenyo. Nyasaye dhi teri mabor. Kiyie Ine mondo teko okonyi. mara. Asefwenyo ine teko Aneno ng'ama orwako combat ma jalweny. Naona mwenye Aneno amevaa combat. captain combat C. Kwa nying Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pi, pi, ta. Ine teko mara asefwenyo. Lile. Ine teko Rodi. mara. Teko hiyo. Nguvu ndio hiyo. Teko hiyo. Nguvu ndio hiyo. Shiko hiyo. Ine teko mara. Asefwenyo, ine teko mara, asefwenyo, ine teko mara. Koro kiwinjo ga ni teko ng'eny. Mane en. Na kama wao unasikia nguvu mingi ndio hiyo. Asefwenyo Mambo mengi. Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Peleka. Juu ya jukwaa. Emo kibanyaki maneno kuo. Wacha kitu ambacho nimeona kwake. Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Mwanduna okinyalresa asefwenyo inetekona Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara urana okinyalekonya asefwenyo ibaine mageni Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Mwanduna okinyalegola etoto asefwenyo ine miroma Ibada. Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Eumana okumbiresa Sahi, sahi. Mungu. Asefwenyo Mungu. Ineteko mara Mungu. asefwenyo Ineteko mara Wote hapa juu ya jukwaa. Okubiresa iniemiresa Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Emwaduna okunyalegula ine emwaduna magenu Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Emwaduna okunyalesa entona ikaine mwaduna Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Berena okunyalegula ine bichunginyima Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara Ngimana Asefwenyo Ineteko mara asefwenyo Ineteko mara.